Judith Omondi, Ramogi TV. Wasengo nyakora Ramogi ne wan kod ariyo. Nyakora Ramogi, isebedo ka iluwo yalo mag Jayalo Michael Orienje kuonde manyasani mag mbui. Orienje ni to hie en ng'ama chal nade nyakora mga jonja fo marwa ali abich no yudo thuolo mar goyo mbaka gi jadolo Orienje mabende nigi igni 72 kendo miyowa sigande yo machal kama. Okinyi watimo limbe dala jadolo Michael Orienje odhi nyime kod tijene kaka pile pare otuyo jambe kaeto dhi nyime gi chenro mag puodho mabende mapek mar yuto mare oyiengore. Tija maduong' ahinya en tich mar yalo injili mane tich matimo koro ene matime okan pastor anana layman anana jalei kamano koro pastor okan pastor machamo msara anana ngata kamano koro Nyasaye miya wachno ni munda wuog oko monda yale Jayalo ritiko ira akodi ne obera akodi ne okode ya ruaklau moromi baba libera woro mera baba libera somo chuotieko. Orienje lero ni ne ochako yalo injili e kanisa mar Adwen ma Oleme ka en jakwath mar kanisa no. Kata kamano umbe ne ochako landore 2017 bang' chako yalo e kanise mamoko, chokruoge mag alam kod kuonde mag liete ka kit kako timo chenro mage osebedo kamoro oganda mathoth. Ne an jakwath mar kanisa kaeto nyaka nadonje yalo koro yalo thoro wuotho koda kabisa to jatelo dwaro ni ka jatelo dwaro sika kanisa oneno pek mantiere iloso chenro mantie mondo kanisa dhi nyime koro an nyaka nadonje yalo ka koro yalo keta koro thoro wuotho mang'eny koro jo kanisa nong'iyo to bedo piny oko ni Jayalo tij ariyo ok nyalore wawe yalo oko yalo wach Nyasaye oko to wan koro wadong' warit kanisa. E thuolo ma oyalo Orienje thoro tiyo gi ngolo ma ogo kod jothumbe makaluo ngolo mabende owero ka otenore gi thuoro mar wach ma opuonjo. Gima nagundua ni kare jothumgi kik wachagi. Jothumgi gin jopuonj, jothumgi gin joyalo. Koro wakawane for example mama moro werne ya ni Nairobi nyiri beyo makwar kaka nyanya mawito jiebo mafagilia ipari emeru mano puonj okone wuoth gi nyirigo to dala to kikwi wilgo koro mai mami ya bende ajaka umek gigo arwake marani tawinjo ka donjo maber kabisa nikech en puonj odhi adhi kanyakla onge pogruok. Nitie jathum moro iluongo ne Ongoro Uda Kum Jamnasi to Ongoro ni wero ne ya ni mimi nalo jambo nane sumbo akili ulimwengu umepasuka mahale Mungu alipanga usiku saa ya kulala mbona walimwengu mumebadili mipango usiku sasa imegeuka mchana na mchana sasa ni kama usiku jamani ni nasanga ngani wacho malongo ne ya neno ni pinyo ketere gi kamoro nikech Nyasaye no pango ne ya kendo mano chwe mondo ike muma mano Saburi 419 owacho ni kaka Ruoth Nyasaye no loso piny ni odiechieng' nomiyo dhano to tieno nomiyo le to sani gigo lokore te kata bedo ni okago thum to kaja thum jomoko luonga kamano. Okoni puonj ma ochiwo ahinya to kaka jidak e udi kata family life osekelo lokruok e familia mathoth. Koro Roma Nyasaye makelogi to kuna ni koro wacho wechegi to ka wachogi tawinjo maka gin weche mana mamulo ng'ato manyaka yudi e sime Jayalo gi miwachono obed dhako obed dichuo mane matimore oda koro jiwa ne wachno kaiti manywa kaka dwa kony kech mano te wan koro kaka Jayalo pok awinjo modhi nono sama ng'ato winje kamora to nyaka yud simbe. Orienje koni kit yalo mare miyo ji mang'eny mako wechene to keyo yore mag mbui kendo moko chiemo gi kanda mag video mage to en onge gima oyudo ka ogolo kwayo ne joma nyalo konye oyud kaka onyalo konyore kaluwore gi wechene ma ikeyo e mbui. Yawa thoro bedo kama yale kendo sasa mayalo to gi simbe matindo biro madongo gi ng'ato ka ng'ato temo ni nyako yud gima dwa wachono gikawo kabisa koro ka gisekawo to gidero mano te ka gitime en mana ni faida maana wuon ang'amo otimo gini ayudo to onge gin gidera kamano joma ka winjo ni yute kabisa kae to be nine okadhi sikul ni koro an chien kabisa kech akia kamone galo akia gimone atim koro ani kona kon Jayalo to maji faide kamalich kamani to ito ere kaka in
ma ywak ne ya ka jothurwa ber to an bende gimanyna yo manyalo konyorago eyo gima Nyasaye omiyani. Min ode kaachiel kod anyuolane wacho ni mich maduong' ma en go mana jomoko ema winje ber bang' ka gisemako wechene kendo gikeyo yore mag mbui. Joma nyalo konye wachno oseywago mang'eny kata an ni anene pek nikech ka ng'ato nigi michne moro to ok nyal konye. Iyudo ka samoro ng'ato nono modhi okonye kaka mare ni taneno ka ng'ato nono ema chiemo godo to dong' kothagore. Jomoko none ma benefit gi tijeno kanyo wanene pek matin aber ka en wuon otiyo ni Nyasaye to jok ma nene ma benefit ka en bende yudo benefit. Awino lawi ema ne iwiro ne ya watinde ka aneno makene omere thuon ndi iritimo kigalo ne nyalo piching ne ywaga ng'e jawadha gimilo yago no mari omeri nyono kudho dog chien maling'e ni ywarruok mano ji yware na mchana sasa ni kama usiku jamani ni nasanga ateti kaka tunasanga. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Lydia kaja tume masanga ing'eni ya seche ma wan mabedo ka to nitie jomoko itwa ka gin giwero molo kata jadolo